okinyal make miwache gi chir. Emomiyo aparo ni kiparo dweche moko matin ka nyocho party manie sirkal ka achiel gi jo wabunge mage te ne wacho gi duol motegno ni finance bill gidhi kalo makata jo Kenya ohero kata ok ohero. Kendo ne gisehingo opposition be koro nolingi manyalo wacho malong'o od bura onge. Yes. To ka bet mana matin to waneno ka demonstrations ochakore ma gik moko lokore ma gik moko kethore ma koro ji ringo mana mondo ogeng' ngimagi. Ma ineno ka the president ma piny odhi mo reach out ni the opposition mochiwo lemo madongo dongo ni opposition ma gik moko njaore. Tiende ni okinyal wacho gadiera gi chir ni kamae kaka gigi dhi rumo kiny nikech wiyi kik wil. Nyithindo ka wacho ni ka ok utimo kaka wadwaro to pod waduogo. An anyalo wacho ka ok aluor kata ka ok adewo wang' ni sirkal ni kama en kara keke ma paro ni kao opposition morwake sirkal to nyalo